Japuonjre Belsheba Okumu Otieno mano ma bende yangore ni ne otimo kanyo penj mano mar KCSE higa 2023. Sani to koro kata kamano kendo ne joluonge e mbalariany mano ma Kenyatta kendo ne orem mane ok odonjo e mbalariany kaluwore kod onge mano mar school fee. Gie sani wachore ni onyalo buonjo to ka bende gavana mano ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ne jochiwore mano mar puonje kendo tere e sikul. Kane onyiso mor mare wuon nyadendino kata wuon japuonjreno mano Kennedy Otieno ne jonyiso mor mare ka otenre kod okang' mano ma bende ne okaw kod gavana Gladys Wanga mar puonjo nyareno. Mar adek nyara maduong' noka notimo penj 2023 manokalo oluonge Kenyatta University to angre kanyo pok odhi skul nyaka sani nikech kaluwore gi chudo onge kaka nonyalo dhi. Ma wachni nomulo Kevo kabisa. Koro a kanyo osethuthni manodhi owuoyo gi gavana kendo hawi maber gavana noyie mokawo ting'ne ni onyalo chung'ne ochulne fee opuonje motieki kendo wachni nomorowa kabisa. Aduoko erokamano mathoth. An nyinga Belsha Otieno, to an e nyako maduong' e dala kae. Ni an natimo 2023 to kaka anyalo dhi mbele osebedo shida nikech yor fee nobedo mapek ka natieko form 4 kanyo. Nayudo B minus manatimo penj 2023. Noluonga Kenyatta University, nadhi timo course mar Bachelor of Science in Agricultural Education and Extension. Koro lakini ok osebedo na mayot are 2023 no. Samoro king'iyo kaka ngima en to inyalo lose hope at some point. Man nasechopo nyaka point no. Samoro an ane ot kuma ninde to aywak lakini an nase lose hope kar somo lakini Nyasaye ochako duoko geno kendo kama ne geno onge kokalo kuom Kevo. Gi kaka ne gavana oyie kaw mar kawo ting'na mar dhi somo no endo, agone erokamano maduong'. Yudo ng'ama nyalo timoni kamano tek. Agone erokamano to a promise ni adhi somo matek. En Kevin Opiyo ma ong'ere gi nying mar Kevin Innovators. Anwang'o thuolo to nakawo nyathine madhi godo ir gavana marwa Honorable Gladys Wanga. Napimo ne stoch nyathini tasiemone kama wuon gi obedo kod wheelchair. Naneno kodonjone kabisa. Kendo gima nowachona ni this is so sad. Nyathini watimo ang'owa wakawo ting' mare kendo en koro timo ang'owa koro obedo nyathina. Ang'eyo ni Belsheba dhi somo maber kabisa courtesy of our governor Gladys Wanga. Gimomiyo ne ok akawo nyathini en ni I'm overwhelmed. An gi nyithindo mang'eny kabisa mamiyo scholarship.